Ruotho pake nyikwara mugiro kamane nyako mkitera mugi TV kanano kanyaseo yino choko chupe chenro maro imoreka wantiere kagi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa bange kanyaseo yito brogo mbaka gi Dr. Davji Atela. Dr. Davji Atela en jagoro maduong' KMPDU. Gimomiyo dhigo kode mbaka ni jo thieth miluongo ni UHC kata Universal Health Coverage no nie ng'anyo. To gi ywak nikech sirikal wacho ni onego beni chulo gi county mondo migi tich e yo mongirore. County bende wacho ni onego gibed mana sirikal mamalo ka yo mongirore. To en wach mane mbaka mwadhigoyo tang'o miyo giwinjre e mbaka ni. To onego ketgi gibed jo thieth mongirore koso oyo. To gisebedo ka gitiyo tije aila mage mbaka mwadhigoyo. Gi Davji Atela bang'e kobuwe kode yor mbui nikech onge Kenya kaendie. Lakini anto kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien mawango. The Commission is working closely with the other relevant agencies to hold Rigathi Gachagua responsible and accountable for these reckless utterances. Duol mar NCIC oluongo Rigathi Gachagua mondo none kuom wacho weche ma iyango ni nyalo moko lwenye pacho ka. Nominated Senator Gloria Orwoba has been expelled from the party. The senator ceased to be a UDA nominee to the Senate. Speaker mar Senate olando ni kom Senator mogwel Gloria Orwoba odong' nono bang' UDA riembe to kata kamano do ochungo kumno. Ameleta tinga imekuja kuadai tutaishi nywe. Sirikal ochako chenro mar gero ohinga e aora ma Nyando mar geng'o oula mosebedo ka kelo midhiero e alworano. Nero kamano dwer winjo pachi ariyo adek auchiel nono kaka inyalo yudwa. Njeri Mwangi men jaod jaked ne ratich oganda Boniface Mwangi dwaro mondo piny owacho ma Tanzania kod ma Kenya ochiwne ler ewi kama jaode nitiere. Bang' ka nyocha ogeng'ne e piny Tanzania to kata kamano piny Tanzania to ramo ni no gisewe thuolo. Maendi biro bang' jotend migepe Musalia Mudavadi dok ne jatend piny Tanzania Samia Suluhu kuom geng'o ne okinde kod joked ne ratich oganda kaluwore ni pinyno nigi ratiro mar tayo chenro magi owuon. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Paro mopogore medonyorore ewi tudruok e kind piny Kenya gi piny Tanzania. Ahinya to bang' jatend pinyno Samia Suluhu chung' motegno ni ok obi yiene ng'ata donje pinyno marocho kwe e piny Tanzania. Nyaka sani pok ong'ere kama Boniface Mwangi ma en jaked ne ratich oganda nitiere kamin ode Njeri Mwangi koro dwaro mondo mi piny owacho ma Tanzania kod Kenya oler kama jaode nitie bang' ka nogeng'ne e piny Tanzania. Nowuoye kinde mane ochope apis mbetre ma piny Tanzania mar manyo ler ka piny Tanzania to noselero ni ne gisewe thuolo to pod ok ong'ere ni en kure. Matimore kinde ma piny Tanzania oloro mbui margi mar X bang' ka nyodonjie gi jomoko ma ok ong'e. So for his rights to be violated in this way, it is completely unfair. He fights for people all over the world. So it's not fair that they are holding him, whatever they are holding him for. It's not fair, it's not right. And we are telling Mudavadi, if anything happens to Boniface Mwangi, we, his friends, the family, and Kenyans in general, will hold you, Mudavadi, personally responsible. Tokanyo wuoyo gi Citizen TV, jatend migepe Musalia Mudavadi odok jatend piny Tanzania Samia Suluhu kwacho ni Tanzania nitiere kod ratiro mar yie kata tamo ng'ata donje pinyno kata obedo ni nitiere chike matayo tudruok e kind pinje mantiere Afrika ma ugwe. Let's face it also, the Jumuiya has not taken away the sovereignty of the states. The countries have not ceded their sovereignty to the East African community. Sovereignty still remains. Musalia kata kamano lero ni ketho mane mi geng'one jo Kenya to nyo poko yangi maler. And we shall use diplomatic channels to establish more detail about the Kenyans who are there and what they may have done or may not have done. Mudavadi ose oganda jo Kenya kuom kiro weche aoyai ahinya tembui gino ma oseketho nying Kenya ka osiro dhok mane ogol gi Suluhu ne jo Kenya go ne geto tero timbe majendeke e piny Tanzania bang' ketho piny Kenya. The level of insults that we see bandied in Kenya, even though we have the freedom of speech, is sometimes going overboard. Piny Tanzania ochomo yiero maduong'. Gino ma Musalia wacho ni chalo kagima olokoyo kuom tend pinyno, gino machal kagima ne omiyo gikawo okang' makamano.
Kata kamano, penjo maduong' en gino mademi yiene ogany machon ma doho David Maraga donjo winjo buch Tundu Lissu to iriembo nyawadgi Willy Mutunga Gilange. This is an election period in Tanzania, and it's usually a highly emotive time. Even in Kenya, we have our own moments of very emotive sessions during election. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Duol marango tudruok kod kanyakla mar oganda jo Kenya kokalo rito chia mar oganda miluongo ni NCIC ochiwo ote ne jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua mondo chope nyimgi kendo dadhoge katudore kod weche mayande owacho ewi tulo manomuoch bang' yiero mar higa mar 2007 nyaka 2008. NCIC yango weche makamago chieng' makoro wacho chiego adhonde mosekalo kendo gisiemo jotelo mag siasa magiwacho ni dhogi sik pusore saa ka saa kendo wacho weche manyalo kelo tulo. Kane olose apisgi e kinde mar twak kod jofuambo, Reverend Dr. Samuel Kobia wacho ni gisani ginono buche 28 mamoko kuomgi oting'o weche manyalo kelo akwede kata tuwe mag dhoudi. And we are currently investigating 28 active cases that contravene the National Cohesion and Integration Act number 12 of 2008. Now, these cases that we are investigating include 15 instances of ethnic contempt, 4 cases of hate speech, 2 cases of ethnic discrimination, and 7 cases involving both hate speech and ethnic discrimination. We have summoned Rigathi Gachagua on other matters because, as you might remember, some weeks back, we also censured him publicly because of some utterances that he made. And therefore, yes, we have summoned him, and once he comes, then we will go through it. Nyalo biro chuno serikal mondo mi owit oko gowi madirom siling bilion 6 mane okaw kod jopiny e agulu mar Hustler Fund. Magi ne onyiedhore bang' serikal yango ni komiti mar od bura ma ochung' ne ohala ni jo Kenya mathoth pod ok ochulo hola mane gikawo. Jagoro mongirore migawo mochung' ne saga no miluongo ni Susan Mang'eni to lero ni sirikal gisechako luwo jopiny man kod gopegigo. Kendo thothgi ne okawo hola no ndalo mane Hustler Fund chakore. Migawo no chwalo dwaro mar ni mondo ketnegi e budget masani bilion 5 e iko omenda mabiro, to kata kamano komiti no notagore. They never repaid, and that's what we'll be seeking to write off. So the portfolio that is totally at risk and it's in default in terms of, we'll say, is about close between 5 billion to 6 billion. Those who are doing better will need to enhance their limit. And the moment you enhance someone's limits from 500 to 10,000, you have to fund. And that's the reason why we're asking for additional funding to fund the 4.5 million that will be graduating to the bridge, but also at the same time also to take care of the new applicants who are onboarding Hustler Fund every day. Serikali inatumia bilioni 28 katika taifa la Kenya kupatia biashara 70 kwa kila wodi katika taifa la Kenya. Jokanyo mag komiti mar budget obedo gi pogruok mar twak ewi budget mar Kenya mar hik omenda ma 2025-2026. Moko kuom jokanyo mag komiti no onyiso to ewi kwan gowi ma Kenya nigo kendo wacho ni ok gin kod adieri gi nonro manochiw gi bad migawo mar Kenya National Bureau of Statistics. Jakom mar komiti no Samuel Atandi to kata kamano odok ne chenro mar budget no kaka Chris Owen oleronwa. E ranyisi mokwongo maduong' ni osiep mare kod jatend piny William Ruto Kech Kapilo, jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro othiano elela ni onge tudruok kod piny owacho mar Kenya Kwanza. E bura mare mokwongo nyaka ne thiche oko kaka jakom komiti mar od bura mochung' ne loso budget, Ndindi Nyoro okwedo kwan maduol mochung' ne chiwo kwan mag serikal. Kenya National Bureau of Statistics usebedo kachiwo ewi gope mag piny Kenya ka olieko ni onge adiera ewi kwan go. Where are we getting the GDP that you are projecting, or where are we getting the percentage of real GDP? Because even if you net off
inflation out of the nominal GDP, we are still not, the figures are not aligning. E bura mar goyo kogno budget manyien, kuku mar duol mochung'ne tayo chenro mag od bura mochung'ne loso budget, ne oyango ni hola ma sirikal dhi kawo odino fuok mar omenda e budget manyien dhi bedo 4.5% mar ochung' ma pacho kae. Wach makamano okelo ng'ure kind jokanyo mag komitino manen kod kiawa e wi adiera mar kwan makamago, kendo keto jakom mar komitino Samuel Atandi e mbero maliet mar dok ne sirikal e wi kwan go. I would like to disagree with you because personally I think I trust our institutions, and if the data that we have is what we are intending to use to secure our borrowing from IMF, it means that even IMF and World Bank would not, work with us if they don't trust our data. The GDP that you see the national government projecting is different from what the international bodies actually project. And again, maybe on a lighter note, Honorable Atandi, we could be talking on a different sides. You are talking for government, maybe I'm not. Atandi korka kore odino itene kiawa makamago, ka olero ni en adiera nok mar omenda e budget manyien dhi bedo bilion 876. Over time, this has been a moving target, where year in, year out, the projections keep on increasing. Now it's projected to be 876.1 billion. That is if you include grants. And if you exclude grants, it goes to 923 billion. Ndindi Nyoro odhi nyime kod tiayo machi skunde machon ka openjo adiera mar sirikal mar Kenya Kwanza e siro sirikal mag counties. We need to ask ourselves whether this country actually supports devolution or not. Because last year's funds that were allocated to counties were 405 billion. We have seen the same figure is static. It hasn't moved for this financial year. Even bearing inflationary pressures alone, how do we say we are supporting devolution, yet the monies for devolution remains the same? Hikomo manyien, counties dhi yudo bilion 405 kaluwore kod kwan mane ochiw kod migawo mar omenda poni od bura opwodho kwan makamano. Mae en piny mar bilion 536 mar riwruok mar governors dwaro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Spika mar od bura mar Senate Amason Kingi olanda yanga ni lemo mar Senator Mogwel Gloria Oruoba koro dong' nono tok ka duond bura mar UDA noriembo senator no. UDA nyoriembo Oruoba bang' nenore ayanga ka oyuore nyasi mar rumo ne Dr. Fred Matiang'i ka noncho wuok loka. To kata kamano, doho mamalo to chalo ka gima noduoko ne muya bang' weto oko kum mane UDA nyocha omiye. The Secretary General of the United Democratic Alliance, UDA, party wrote to the Speaker of the Senate, notifying the Speaker of the Senate that nominated Senator Gloria Oruoba has been expelled from the party. But the same letter, the Secretary General of UDA further notified the Speaker of the Senate that the said nominated senator ceased to be a UDA nominee to the Senate. And the same letter, the Secretary General also requested the Speaker of the Senate to issue a declaration of a vacancy of the seat being held by Senator Gloria Oruoba. I have notified the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, and the political party concerned of the vacancy arising in the office of a member of the Senate elected under Article 98(1)(b) of the Constitution. The Senate is accordingly notified. Thank you. And on the issue of Dr. Fred Matiang'i, I come from a community. We have social events. How many people have you seen going for social events? Where the social events are bipartisan. A homecoming is bipartisan. Jochiw thieth matiyo e bwo orak mar Universal Health Coverage koro lokore kendo ywak ni tend migawo mar thieth ema ok dwar mondo mi chop dwachgi. Giwacho ni gidhi ng'anyo nyaka ndikgi e yo mongirore. Kaka Judith Omondi leronwa, jochiw thieth go ywak e wi kaka obila bende nohinyogi ndalo mane gin e ng'anyo nyoro. Mbona tunakura tiaga? Hatuna haki sisi watu wa USC ama ni aje? En ng'wech kod lweny ma ochakore odiochieng' manyoro e chuny boma ni ma Nairobi. Ng'anyo ma oriwore kod lweny bang' obila monjo jochiw thieth gi ma ochomo tieko ng'anyo gi e od bura ma pacho ka. Lweny ma kata kamano ne ok ojonyo chunygi.
Ediro Tieno, Nairobi ka, podne jochiw thieth gi otweyo kanda mar kedo ne ratiro magi. Tonight we are gathered here to hold a vigil, to pray and seek God to fight for us. Okinyi makawuono, ng'anyo podo odhi nyime. Nondikwa ka Kenya mawantiene ninti kama tek moloyo nikech ji tenen dala. President Masani koro tamre timo nogo modoro nieri enene ode. Nongi bano nyalo timo kata chiel noko nyalo wuotho oko. Kata polisi mago wagitiega sani ne ok nyal timo ng'o nok nyal wuotho. Lakini nwatiyo matek mondo mi Kenya mawantie nieri obede wang'e. Ka e chung mar jochiw thieth gi giramo ni nyaka migi barupe mag tich e yo maongirore, ka ok kamano to migi aheri magi mondo githegre kod sirikal. Wan gima dwaro en gimiwa barupwa mar permanent and pensionable. Kata wa mane Minister of Health, kata wa ma Council of Governors, kata wa President, wan kama kani omiwa ng'owa, omiwa barupewa mandiko wa ndiko mochwere kendo mamiwa gratitude marwa. Ka onge aluta continua. Nyaka sani gikoni midhiro gi kelo kod tere migawo mar thieth. Jatend migawo mar thieth Aden Duale oseni ok dwar chopo dwaro mar jochiw thieth go kare. So whatever our CS is saying that the problem is in the parliament, we have considered and we have found that that is not the truth. That what we are having is lack of goodwill from the Ministry of Health. And so for us, our message is clear. We want the Ministry of Health, being the one that is paying the universal health care staff now, to harmonize their pay. They have all the legal framework that is needed to be able to get the money to do that. Motelo ne magi, migawo mar thieth nyicha ogolo report mar duoko jochiw thieth gi counties, gino makata kamano governors okwedo, ka gikoni gionge omenda kendo migawo mar thieth winjo ting'o sike magi. Judith Omondi, Ramogi TV. Baso di yumoro machuoko dogo bang daka matin tano ka makamu siorote mare Trevor Musnajo Ugunja constituency tech kod intellectual Opio Wandai mano waziri. The next MP mar Ugunja and Moses Omondi mano makamu ukodwa kendala makisumo kanye ndo Kora Olaka wacheni bwana neno Ramogi TV yo maler ero kamana inya Kora kanika Tito kanyo ano kantire kendo machielo kan Ramogi TV andadi Wood Samson ka wuok game Barkalare awinji makare gi mino da Jacinta Uma mar Nyarienya Suluhu obed mos wetero jo Kenya gi ngwech bila motero wagoro no ero kamana ahinya tani pani tire machielo kaende be nini maindi au kidibo kani Ulanda jo Tanzania sando jo Kenya to Kenya kaendi to gidake ka gimen margi dwani Kenya kaendi be ochak munjo gi ochak donjo negi ero kamana ahinya no kan tire machielo kendo kaendi ni makaka pile one habari ka wano Dili Gardens Kisumo auro mos ne Honorable Rose Nyamunga, Joshua Oron, His Excellency Governor Nyong'o kod Mama Lavenda mano Jono Nyango from Owiti Foundation CBO Frida Kanibondo bene neno Ramogi TV ro kamana enya Owino Janabi kanyo yani Masai Gachagua bende iwacho ni Gachagua to Kibaji ema koro chando musenjo puonj Mr. Owino kod Nyarenga ro kamana enya kuro dugo banda kamatin kikidhi mabora enya. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jumani e chenro mar ohala gi mwandu. Aneto joma de her ma wenge gi de mori kuoma ni na chak ki maber. Koro gembe gi chak timo ohala ni. Akwa gi man ka gitime ochake gi pesa moro ma ata fadhali. Kiko chake gi pesa mathin. Ko chake pesa mathin to podo bi mapodo. Aparo ni motor insurance kambi maber mogik man machiegni
manyalo konyo weche mag motor insurance en CIC. Nyasaye nyalo kawo ng'ato sa asaya. Koro ka janyuol odhi, nyathini budong chien ka, to ere kaka obudhi sikul. Koro momiyo watemo jiwo jonyuol mondo gipare nyithindgi kik gibi gikwam gi nyithindo. Chieng' moro ko gik nyathi dhi sekondari tionge pesa. Tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Ka ni sirikal koro chako chenro mar gero inga kata dikes ma borne romo kilomita 50 mar geng'o oula mathoro muomore kinde ma ora nyando opong'. Sirikal ochako gi gero kilomita 4 mokwongo, eka koro gibiro medo bor mare bang'e. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa, jodak maluora ma nyando nyiso mor margi e wi okang' makama. Igenga ora ma nyando e kaunti ma Kisumu. Aora mapige osekelo midhiero kuom higni mathoth. Tingatinga madhoge ogulo cholo e chenro mar keto hinga kata rageng' mongirore ma idendo ni daik mabiro geng'o pi oula ma osemiyo jodak wich bar kuom kinde mogwaro. E chakruok mar gedo mageto gero hinga mar kilomita 50 e genga aora ma nyando, kagisani ochakore kod kilomita 4 bang' sirikal chiwo omenda mar jiwo chenro makamano. Kuom higa ni sirikal nomiyowa pesa watudore gi jaod bura ma kaendi Mheshimiwa Jared Okelo, kendo ne wayudo pesa manyalo loso dikes kilometers. Wageno ni dikes ni kolosi to pi maywero ji nyando ka pile biro bedo ni wageng'o wachno
wageno ni pi maketho puothe wabro geng'o wachno, kendo wageno ni daik ni koro joma bro wuok katero gik magisegolo e puodho e chiro bro yudo kaka chopo e chiro e yo mayot, kendo ohala bro bedo maber. Korka kore, jaod bura manyando Jared Okello ma oriwore kod jopiny neno chakruok mar gedo makamano, ogone sirikal erokamano kuom winjo ywak jopiny, kendo chiwo omenda mar gedo mar genga orano kata obedo ni ne onge bajet mar sirikal. Wadhi tiyo ka kuom dweche 5, ma bang' dweche 5 go waparo ni koro kilomita 18 moluwore gi River Nyando dhi rumo, kato wadhi kawo kilomita 32 ma bendo luoro Lake Victoria kata Lake Lolwe kata Nam Lolwe ma bendo osechando jowa mudak Kabonye. Masiko dar kendo wuok pi wuok oko, kendo ji wuok e mier kadhi kuonde ma beto ting'ore malo. Itabu no koro wadhi bedo ni waonge godo. Omiyo wagoyo erokamano ahinya ne President mano tudore kod Minister mare motelo ne weche mag East Africa Community, kuonde mag Ongoro gi Regional Development miluongo ni Honorable Beatrice School momi tijni mondo mi otayo dhi kode nyime. Jopiny ma osebedo ka ywago dayo e midhiero magikale kinde ma aora no ong'ok bende onyiso mor margi ne sirikal kuako badgi kendo miyo gi geno. Ameleta tinga maji itakuwa tena idai peleka mpaka huko Nguo mpaka Nyando huko karibu na Singida. Ile Nyando ilibomwa karibu na nyumba yake. Saa hii maji natoka tu chini. Hata nyumba ya Jane iko maji. Hata Muse ichonge hii. Oknyavi kati cho serikali saidia Jane. Weka mchanga kwa hiyo simu ya Jane karibu na nyumba yake. Kata kamano, gikwayo sirikal mondo med bedo kod gi machiegni kendo keto kenge makare mag reso oganda mapiyo ula obembo. Akwayo ng'ata kata sirikal maduong' kawinja ni kama dake ni okawinj ka dak maber, nikech ji wacho na dak maber, Jane winjo maber, nonyiew ne ot, nonyiew ne kama odake, to seche magi wacho kamano to winjo ka chunya lit, nikech adaka ka ndi kama pi chanda. Koro akwayo sirikal mondo ka giyie to ka ginyalo nyiewo na kamoro mondo gigerna ot manyalo dake, to gitim na kamano mondo ayud ka dak kama ber, nikech an gi shida mang'eny. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Joan rech e boma ma Homa Bay onyiso morgi kaluwore gi chenro mar tieko gedo mar chich rech manyasani e dho wath ma Koginga ne igero gi sirikal e nengo mar bilion 350. Kaka jafwambo waro e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, chiro no jatend piny Kenya William Ruto biro yawo ayanga e kinde modhi limo kaunti no ne nyasi mar Madaraka Day. Joan rech e boma ma Homa Bay osebedo ka uso e lwasi marach mokalo, ma bende keto ngimagi kaachiel kod jogo ma giuso negi kama rach kaluwore gi chido mar chich rech ma gisebedo ka giuse. Chiro ni bende osebedo kama johand omena mathoth moe omena ma giuso kata odoko ni chal mare ok ber kod ngima oganda. Kata kamano joand rech go koro nyalo buonjo kaluwore gi chenro mar tieko gedo mar chich rech manyasani e dho wath ma Koginga e boma ma Homa Bay mane ochaki gi jatend piny Kenya William Ruto, kendo koro biro yawe ayanga juma manyien mondo koro ti kode e limbe mare ma otimo e kaunti ni e nyasi mar Madaraka Day ma higani. We are 95% complete. The whole project is holding around 5,000 traders, and most of it are the fishmongers and Mama Samaki, just as promised by our Excellency the President. And we are happy that we are going to have the stand for the Mama Samaki, mahali watakuwa wanauzia. Pia kuna sehemu za kuoshea, kuna sehemu pia ya kukulia hii samaki. Samaki tunakuja kuipikia hapa. Halafu zaidi ya yote, wavuvi wote, chumba chao kiko hapa. Tunaona kweli samaki ikitoka hapa baharini inaletwa hapa, inaoshwa, kisha ikishaoshwa inawekwa tena kwa barafu. Tuko na cold rooms. Joan rech go ma osebedo ka tiyo e lwasi marach orwako mokalo chendo mar gedo mar chiro mar rech manyasani ma jatend piny Kenya William Ruto timo e dho wath ma Koginga mane ikone biro konyo e bero ngimagi. Wagone erokamano kech ogolowa e chieng', ogolowa e chuodho, wadhi uso kama oger maber ma mon koro koth ok go, mon dhi bedo kama ber. Jong'iewo mabiro ng'iewo be wadhi ng'iewo e high price, nikech koro wan gi deep freezers,
wan gi kuonde mwakane rech. Giwacho ni gisebedo ka giuso e lwasi marach kendo giyudo lal maduong' nikech onge ma kuondego eko ma ginyalo kane rech kik kethre, ka chiro mar rech manyasani no biro bedo kod kuonde ma johala nyalo kane rech gi kik kethre, kendo johala moingo 5,000 biro yudo thuolo e chiro no. Koro kata ka rais obiro, wadwa ni mondo gavana owuonwa kode mondo omedwa pesa mwamedo yarogo ohandwa ka giriworenwa gi telo mar Gladys Wanga. Koro sani wamor gi chiro moterwa Koginga. Wamor nikech kaluwore gi chiro moterwa no, wayudo ka konyruok maduong' kowuok Koginga. Wan gi kar kano rech maber, ma rewa ok bi kethore, rewa biro ritore, kendo arita kwe be gavana oketonwa maber. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jothumbe koro yudore kama tek mar yudo yuto maggi mag chenro mar Skiza Tune bang' ng'eto manyocha ogol gi doho mamalo mar chungo chudo makamago e kinde ma bura manochwal e doho pod dhi nyime. Jothumbe moko ariyo yande odhi e doho mar sundo riwruok mar Kekubo, migawo mar sinema kod tuke kanyakla kod Attorney General jiwo lokruok e chik mar chiwo ratiro mag weg thumbe miluongo ni Copyright Act. E wi mano, jayal bura Justice J. Chigita nyocha ogolo chik ni kambi Safaricom kod Airtel kik chwal chudo mag Skiza Tune ka bura no pod dhi nyime. Boma Mombasa dhi bedo weg pacho giko dirani e seche matuke mag golf mosir kod NCBA idhi bagi chieng' ngeso tarik 24. Jok madhi piem dhi laro thuolo mar biro gocho e final mabiro timore bang'e. Tugono dhi bedo Nyali Golf Club ka en tielo machielo maluwo mane motimore Kakamega Golf Club giko dira mokalo. Jotugo ma Kakamega James Mundia kod Cedric Konzolo ema notimo maber e tielo mokalo e kind jotugo 100 manondikore e tielo ma Kakamega. Tim mar Kenya mar netball nobago rako motelo ne dhi e tuke mag laro simbo mar riwruok pinje Arabu madhi timore Dubai. Tim no motel ne kod kocha Evelyn Cherono sani oketi e thuolo mar 24 e bwo piny ngima. Orako makamano ne gibago e alap ma Ulinzi Sports Complex Indoor Arena. Jalup kapten mar tim no Helen Sinayo onyiso geno margi ni gidhi timo maber e tukego madhi chakore giko dirani. So far, the preparation is okay. We are doing well. The players are really working hard. And everything is just going on well. With the Kenya Netball Federation, they are working on the team. And we are expecting to go and work hard and get a good number so that we can come out from 24 to 14 in ranking. Training is never easy, of course, yeah, but definitely we have to put in our all. So we are giving our best in training so that in the competition we won't struggle much. So whatever we are doing currently is our training sessions have improved a great deal. We are working more on tactical, yeah, because already we are fit. The team is already fit. Wadhi yo moro machuok bang' dakika matin waduogo koro wadonje baka mar buch jopiny ka wan gi Dr. Davji Atela men jagoro maduong' e KMPDU e weche mag jo UHC. To kata kamano anokoseoro te mago ka ndira mogi oimore ndindi nyoro ni kare tinde ka koro riek ndi bang' wito kom. Rieko neno dak ne obedogo ka nene kom. Koso chandruok ema kelo rieko ma omondi ndeke jaber kamen from Port Victoria. Hiro kamana hiyo omondi ndeke. Neno ka janabi Justo mar Ragana wacha Ramogi TV ler. Hiro kamana hiyo. Ramogi TV antabu mar Jusa
kan baro lengo waol kod lend Gachagua jochiw thieth bende waol kod ganyo margi ma ok nyagni gi olemo. Ano Jijo Henry, President Ruto tano tena, nyakwar guo kan Bon Gray, aneni maler kan game oboke dala. Awuoro dongruok ma Kenya miyo Kiswahili madongo wuok kuom jowa. Kamano ahinya. Trevor ma Steven, Ramogi TV ler. Kamano. Trevor Imore, chopono maber kan kod min James, Martha min Boni, Juma Odhiambo, kod min Sali. Ano Nyango jalie kan Malindi. Kamano ahinya jo Nam Chumbi. Aneno ka machielo bende wacho ni Trevor neno Ramogi TV maler kan ahero ka endi. An gi Trevor Wuoda kaka mos mang'eny. Kamano mos na Trevor. Kamano ahinya. Aneno ka nitiere machielo kendo ni atimo mos ne kansela Onyango Awuor kuom tho mar mamane manyar Jemo ma ibiro iki tarik 7 dwe mar 6 higa mar 2025. Ma endi en Ogai Philip Ochieng mar Jemo Clan. Kamano ahinya. Odugo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Koro kai midwa ng'iewo ohala ma puodho ndwa mi. Onego bed ni kusechopo kata onego bed nang'ena bro gunda di puodho ni. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bocap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tuo maringa maremo kata sickle cell ni kod midhiero mathoth. Lit ma na winjo e denda. Yani lit ma na winjo e choka. Rem bende en go ahinya. Sani koro kanya tigil morphine. Kata kotiyo go ok nya tiyo e denda. Methadone ma koro painkiller na. To bende nyalo thiedhe. The transplant is usually a bit more straightforward. Nitie jogo bende ma osechango ne tuoni. Test masetimo ginyiso ni tuo cha norumo kuome. Simfros Okinda nono kendo kolo midhiero mag tuoni kaachiel kod ler mar thieth mantie. Chieng' ngeso tarik 24 saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka koro donja ne buch jopiny. Wach moro mar UHC, jothieth mag UHC osebedo ka kelo lweny kabisa kata seche mawuoyo kodi ni gintiere oko mar migawo mar thieth ka giwacho ni gibiro bedo kanyo nyaka dwachgi migi mondikgi kaka yo mongirore. Mae mbaka mogoyo gi Dr. Davji Atela. Dr. Davji Atela en jagoro maduong' mar KMPDU. En e dala mar Addis Ababa to en kodwa yor mbui. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi Davji. Erokamano ahinya Trevor kuom luonga.
Tapenji jo thieth mago jo UHC gi tich mane manegi timo ayanga makoro sani kelo ywaruok ni. Ingeni jo UHC nondiki ji tingi opogore. Wan gi nurses mag UHC, wan gi clinical officers mag UHC, to wan gi doctors manondiki in the same period. Mano en ndalo moro mane COVID-19 timore cha. Nikech jotich mang'eny ne dwarore, koro sirikal ma national government nondiko jo UHC gi mondo tie counties. Koro from 2019 nyaka sani jo UHC mag nurses gi mag legal officers mshahara magichamo gi mshahara ma jowetegi manondiki normally chamo opogore. Edo ka jo UHC mane ondiki kaka nurses ma e different counties gichamo mshahara ma nus ne nurses ma ondiki hospital kanyo chon. Mane kelo kokon. Negine contracts moko kumi contracts ma 6 months. Kaso main contracts ma 3 years. Kaso contract osbedo kibero renewed. To yeka no wangi si mag doctors I think madime ariyo. My contract I think nyaka 2027. To mantiere kind UHC doctors to gije UHC nurses ne doctors no gi e yor mar CBA manwango. Koro jo UHC masani osbedo ka nyiso sirikal ni onego bed ni indiko gi e permanent and pensionable terms tichulo gi mshahara marom gi joma jolo hospital ni mar discrimination kichuli for example sing of prabich to nyawo dimitiyo go kamora achiel ichulo sing of 100. Winjruok ne nango davji ndalo mane kawo nikech mano higni 6 mokalo winjruok ne nango. Ingeni winjruok en ni dhi ndekgi. Kojini no sani koro sirikal ndiere en sama piny rach iwacho ni tiere COVID-19 ji idwaro jotich chakuru gino boloso bang'e. Koro gima timore ni osebedo ka gana en gana mosebedo ka dhi mbele. To gima osebedo kelo tagruok mang'eny en ni yo ma ondek gigo. Gichido ka koro counties omiyogi contracts. Ma contract mageno gin mek counties. To pesa michulo gi budget mantie wuok Ministry of Health ema chulo gi. Koro ministers mokalo gi te anyaparo ka en 2022 tarik 14 2022 ka wadhi e State House kodhi romo gi ker wachi no biro ma ker no wacho nikech contract gi norumo ma tarik 14 mar 2 2023 ma ker no wacho ni odhi akisha ni jo UHC alfa boro mia bich jondiki mano 2023 dumara Rio banka hanyo no kodiki permanent and pensionable no migi mana contract mano medi aya minister wanti kanyo na kumicha no kito gano gi PS ma public service dikito magano ni botime igamukalo kata kwa dhi ng'anyo wach mar UHC was part of ang'anyo wach mondo oket gi PNP ke wan gi doctor kanyo be koro ministers man mokadho gi teos be ka ket mana gano gi timo lich onge anya wacho ni minister ma nokungo ne wach ni mo omiyo gi chalo solution en duale ngeje nokungo wacho kano biro ka pok nong'e wach no wacho ni within 3 weeks okedo jogi permanent pensionable term both the UHC nurses clinical officers and doctors there to bango dogo realize ni yes, we're looking at these terms, but the person who chulo gi UHC contract, person chulo gi person chulo gi opogore sane 18. The budget man I think extra 3.8 billion. Get budget moment me chulo sane 4 billion. So when you go to tomorrow I think 8 billion. Ko mana wacho ni gi counties ni gibet move gi to counties then igamanyien 2025 6 2027 okay budget gi makore kedo gi go PNP. To Council of Governors ochini no apana jogi chula national malo kinyaka PNP ko gatergi yisima nurses gi tebo ochini apana already oterwa counties ko saloke chuth ko mane dao kido mantie kasani to lakteche mani kodi e KMPDU jomoko wacho ni gin ne giseyudo tich mongirore kata PNP no nti en adieri koso oyo to unote mang'o momiyo lakteche gi moko to be okoneno ka ng'anyo kanyo. Yeni bwana ng'anyo nigi sane wase ng'anyo ma mang'eny ma wase bagen be yedo ka higa mokalo ne
nitie ng'anyo donge mwadhi ndalo dweche ariyo nobedo gi agreement gi sirikal ni onego bed ni gichulowa gopo ma gin go mar bilion 10 wacho so ginjaga ni onego gichul interns kaka dwarore donge ne en winjruok kano wasign winjruok no nok time sano niso ni warito budget ma 2024-2025 jako iso warito budget ma 2025-2026 kano winjore kamano kaka dakteche ji mang'eny nok oyie kodwa gi samoro ka union samoro union ni en opposition samoro ji nene kaka activism lakini at the end of the day gima timore nyaka ibed piny gi employer mo winjuru ado maro ni kwano winjore ma obedo gi court order kocho do mana 12 kanyo kano gitimo gik ma dwaro nogolo notice mar ng'anyo kendo sirikal nochulo interns maskara sani chulo gi 206 kaka CBA gopo ma ne gin go na gichulo December gi January sare ne gikete budget ma 2025-2026 supplementary budget for mi counties mo chulo wa gopo mar I think 2 billion sa dumara avich kai kana matio mbasa gi minister no wachi ongeti ma dak jetimo ma okonyal bedo no gaze ni dak jeto msaji no duk pin oje dak teche ni chulo kaka onego bene chulo gi ojo wachi ni osedo ni shida matimore eni universities emabukore ka umie slot mar Jipra Beach kaka kemu gini gin kika oji Miario Beach mese giloko wach mar somo mar dakteche wala kono wanyore ko en mano bokonye gen te ye ka wach mar msara mar dakteche no winjore ma yegi gitimo kono okwang'anye sani nikech gik mono winjore wang'iyo kaka ndalo mano ng'igi timelines gi kaka kitimo gi mana ka unions tiyo omeno wacho ni yes the progress ma UHC no sani ng'anyo gini mankech wan kod we are with them in solidarity we are supporting the action because it's only when you kiwuoyo kidhie ng'anyo kiwacho gima diyi koketimo koro en adier ni ber ka ng'anyo gini omi sirikal oket budget omi ratiro gi mar pesa matin ma ichulo cha obed the right amount nikech mar gin discrimination but dakteche ma UHC ok ichulo marom gi dakteche ma nondik chon onge dakteche michulo outside the CBA mano miyo ne gionge ndara sani to ang'o miyo ng'anyo mar jothieth ni ok rum Davji nyiche kwayo ng'anyo ng'ato ni ng'anyo nyiche ng'anyo ne interns nyiche ng'anyo ne pesa sani koro jo UHC bo ng'anyo en wach mane ang'o miyo gini ok nyal rum Ministry of Health kanyo selak gimiluongo ni leadership to I think mano betimore counties nikech jomoko manen kanyo making decision ne bedo very difficult but oknia miye moko nego bedie minister manyien ni decisive awacho kamano nikech kakoro en odhi opuonjo ministers moko wach mar CBA en opuonjo gi wach mar kaka dakteche nego chul koro pani en e yor kare yor nin nyocha chan gi jabedo piny gi the chairman health committee Dr. Nyikal po discuss weche ariyo weche mag mshahara mag interns gi weche mag UHC to wacho ni ideally e higni gi te 2019 to this year jogo sitim negi injustice ma onego beni imiyo gi right contract tichulo gi pesa onego beni chulo ji te okini gini imiyo gi matin jomodo ga chulo pesa mang'eny koro action ni ngini sani ina wasi gini nikech mae sama giwuoke givel ni linga migi mongo timre jikuko ka wuoyo jikuko ka nie ndara jikuko ko ng'anyo ko ek maber timore koro mae mana sama gine ni ber ka giwuok mondo gigi otimre negi to king'iyo jogi onego bede bwo county koso gibede bwo sirikal mamalo nikech ma be ywaruok mosebede iye ka ing'eni counties kata king'iyo problem mantie en problem mar counties be to problem mar counties tie nikech jogi te jotich gi te tiyo counties wan jotich watewa two counties kata gik macho winjore gi te gi counties ilo ka mang'eny counties poko timo mag national government gisetimo to mag counties poko timo mano mi wan sani wan gi ng'anyo mag dakteche Kakamega ng'anyo manyien dwa chakore Kiambu ne week mochako ni wadhi ng'anyo ntiere Nakuru ntiere Laikipia ntiere Narok sani kiyudo Narok jo county ma Narok poko chulo statutory deduction nyaka sa dweche 5 isoni kada kituo yudo gi hospital ka daktari loans panika ok chul koro shida ntiere counties kai to e wach
UHC ni en shared ni mar serikal ne timo ne counties glory capacity building ne gi support counties mondo bed gi thieth mondo kon but counties wacho ni gionge pesa ma gi nyandiko go jogi mana ka counties no wacho ni gionge pesa ma gi chulo wago CBA wa mano chulo ni mondo wang'any mondo serikal mondo ogol pesa omi counties ochulwa mana ma kote ma gi jo UHC sani ni mar onego bed treasury ogol pesa omi counties mondo counties obed gi jogi ka chingi mona chiel wan gi treasury achiel kende treasury ordinary ko ideally jogi ka dhi counties ka kelo gi dhi ni onego pesa oluw dhi gi counties mano miyo gin gi luoro governors beni gi luoro ni kapo ni jogi owuok modhi counties ka pesa poko mi jo counties tidhi lokgi ni mar igawanye bo chopo to gino timre ma gima sani en an issue of distrust lakini the fact mar jogo nego bechulo pesa maromo gi jomodonka the fact ni jo UHC menego indigo gi on PNP mano ji oyiete shida emani en karango mano kelo ywaruok sana. To ng'ama ja miriambo ka endi en sirikal man malo koso jo county ma jo miriambo? Bana sirikal te riambo bana. Sirikal te most of the time riambo kabisa. In fact, anyama jumana ni is the first time sirikal miyo agreement to implement consistently. Mana miyo kino kama no strike 2017. To chuno ya strike mondo gibedi implemented. Emani sa emani wa implement. Ngini ko gitko ko team gido jidoke ngano koro thoughtness government ko se unyore gi jotich gin pressure magiro no ko se rumo to implementing gikma junyore ka gikedo ga tenge bana me jotich uluoro governors be uluoro serikal maduong ni apana kaponyo ko migi pesa chu to pesa no kdhi biro koro serikal bo ko trust each other national government county government bo ko trust each other maber lakini wando kaka dok KMPDU gikwana njere tanto wa formula mane wagore ni gamukalo machi wadwa direct nganye nebe December sane gibedo implemented tingene kaki moro ngichwano kwanjo siasa wan odorogi orani ju thievi sasa mwadhi nganyo wanganyo man gidi moko timre so ngik moko timo ma waunje mo follow up okonya dhi nganyo ngich wan watie gore moro watie jo septende masani gi modo ni sekalo timeni on the declaration partial mia ngwen mana gichoko ngini ko July ora ni serikal ni dictate alfario mana gichoko ngini ko igani mondo jo piny ko dhi hospital oyudo thieth mane dwarowa to emane sama giwinjo ko gito gitimo ema ko wawuok kocha to sani ma serikal wacho ni gionge gi pesa ni be wacho no be winjore nuko suna ne giriambo nikech giwacho ni nitiere gi migepe mopogore ong'ad pesa kuom gi nyaka kata migawo mar somo nchwa neno ong'ad pesa kuonde mang'eny. Trevor King winjuro kwa sirikal no winjuro moro mane no winjuro ke no gombo dok hospital ngech no miyo gi time no miyo gi 2024 2025 2026 watch budget mana miyo gi go follow up mos no wacho ni kata mana joa weto ma jo UHC odogi ngeni kisebedo gi winjruok mindiko piny to bi basis mar dao next time samane kaka union ma dekje wabedo piny gi sirikal to kana sani Nairobi County one give strike for 40 days. To come and strike, an issue mag promotion, issue mag state reduction man ko chul. To ne wakaka winjruok mar dweche ang'wen dweche auchiel. Ni mar kuse keto sei tingi yani gino botima dier. Mano miyo bedo gi winjruok ber. Kada mana minister manjien mano biro ni no bedo piny mo winjore e wach mar posting interns. No ni bedo posted de mana ang'wen. To giwacho gi jalo post mara beriyo imar nyaka budget ka the budget to dok atamore koro yes what pesa ongeni wang'iye wawinje lakini serikal onego mi ji priorities koro sama giwuoyo gi jo UHC ma giwuoyo gi jotend gi onego gimigi adier ni gini bo timore ngech kata wan dekseche ma wan go ma contract girumo 2027 pod gine contract lakini nonyiswa nonyalo beni kochopo 2027 to giyudo PNP ni mar gin ondiki under the Public Service Commission. Seche ma uwuoyo gi jo county gi miwacho ni kamoro ntiere ma gi pesa ma ging'ado gitere bengi kata gitere ne sirikal gimomiyo dho ngere luongo ni statutory deductions. Ang'a mono gichiwo pesa ni gin kupenjogi nikech dong ma pesa monego bed ni ng'ado seche mochuli osara. Ing'eni sani one kaka socialized authority edo ka jo
dakteche jothieth jo counties ong'ado kaka koro let's say Kajiado County to negi remit mogik dwe mar ang'wen. Koro counties moko wacho ni hapana, gitimo kamano nikech pesa pok owuok national government. Chiro kata ka pesa mowuok dalo moko to gope negi kawo bank, nyaka overdraft, apod gi struggle gi chulo gi interest. Koro joma thagore gini en mana jothieth, jo mondike counties. Koro ndiki weche wa discuss gi Council of Governors, wa discuss gi the minister ma Duale, ni pesa ma statutory reduction en gima ibo ng'adi either way. Koro wadwani ong'ade treasury ma sama koro pesa dhine counties cha to wach mar statutory reduction te oseng'adi, particularly wadwani ong'adi mokwongo en mar SHA. Mondo koro jowa kik thagore sani ni. To king'iyo dhi mbele. Gini wacho mane makoro mostly in counties. So counties nigi own resource collection. Counties biro pesa kwa treasury. Koro get onge oken frequent. Samoro delay kasani like edo mara beach to mi give us madu mara dig. Then also revenue magi yudo be samoro ng'eny apart from Nakuru, Nairobi. Emakoro nyalo handle gigi. Koro the gini struggles go. To koro jo UHC gi ndalo mane ondik gi 2019 miwacho no. Kendo wacho ni nomigi manorak. Nong'isgi ni dhi ndik gi yo mongirore higa mane. Eni thothne kaka jotich mantie gi unions. Ina nyaka contract samo mi no nikech in desperate. Lakini kisebedo piny midhi yudo ka indiscriminated to koto yieni mondo ng'at mano ndikicha nikech ochuli matin to chulo wadu mang'eny oketni osachwel marom. Mano ema koro wacho ni ma ji ariyo iluongo ni ILO Convention 100 work of equal work for equal pay. Ok inyal tiyo tich achiel ji ariyo to ng'at achiel chulo mang'eny chulo matin. Mano is a convention mobiro ratified gi sirikal. Entiere labor laws. Koro sirikal ndiko jogi chulo gi pesa matin okwongo ne ketho sheria. Koro iwacho ni gibo loso wachno. Ma gino osedhi nyaka Senate, I think in 2023 or must side omigi direction. Odhi assembly petition omigi direction. Ji osedhi ong'anyo omigi koro ema ni ng'at mokwongo ong'eyo wachni yo ma different awacho ni en NCS masani. Nimar en mano bedo piny gi governors. Monyiso gi ni gino onego otie kuru. Nikech governors obedo ka aringa wacho ni ma wan wach mar jo national government. Ministers most mature kare wacho ni no ma wach mar jo county. Koro ma ng'ama mokwongo ng'eyo ni gino onego obed sorted out. To aneno ka nyikal be wacho ni gino nyaka tieki. Koro ema naparo gi shida mantie ni nokikete budget masani ka giwuoyo. Lakini yuno wadwano time sani. Koro ema ni koro onego bed ni ging'iyo ni idhi lose nang'o. Nimar thothne Trevor sirikal be priorities gi bedo mana sama nitie koko. Kokidhi ng'anyo, kokidhi ndara to kin priority. Nyaka iwuok oko matek koka pesa wuok. Gimomiyo penjo no Davji ni nikech seche mane jogi keto kokgi e ogirimiti kata e contract. Dong ne gineno gi. Ne gineno. To koro sani no. Lakini kata gineno, ineno lakini in desperate sano. To sano ng'ama ndiki cha e jama kosa. Nikech ong'eyo ni gimondikine ni ochuli contract matin, like you're getting exploited. Iwinjo to omigo. Koro chik wacho ni sama ng'ato ndiki nego nyise ni andiki pesa ni to nitie CBA kae. Koro onego ndiki kaka CBA no wacho, ok ndiki out of it. Mana kaka chik wacho. Maka ndalo moko nitie jomoko mane ondik ichulo pesa matin ma contract to joma nie pien ichulo mang'eny. Kane gidhi e court to court nonyiso nowacho ni employer ochul gi igni te manochul gi matin nikech mane chik. To ok en chik mar Kenya kende, en chik mar piny mangima. Ayie ni en ILO Convention 100. Ne jomoko ng'eyo maber jo UHC gi sani tich mane ma gitiyo osiptende kae. Isewacho ni gintiere gi nurses, gin clinical officers, gin gi doctors. Tije gi opogore gi moko ma dakteche moko timo koso pogruok be nitie koso gitiyo maromre gi te. Nurses mag UHC gi nurses ma konyo county hospitals. Gitede gi nurses ma wete gi hospital achiel. Emane koro kubichulo gi umpogore. Man tie counties ka ichulo gi jo county,
Magitiyo County bakini pesa giwok Ministry of Health. Kol mane pogro, but gidi retich machalo hospital. In one way, ingiyoni kakaponi kaka health and sani kaka counties wacho ni health and devolve fully. Most of them we take care of the responsibility of the workers. That's one thing. But get local the national government to capacity build to say kebe no wacho ni idwani kuji get ko goal 8,500 workforce. To healthcare is just messed up. Detain. Get gikonyo ka duka kabisa. Chaja lagi wachimar jo USA gipepfa. Kan jo ticho goal moko be replaced jo penyi de nyore. Konya giti to ngat matiyo gi wad gi nyaka chochola marom. Ko en mana wachimar kaka sirikal ne bebe gi solid plan. To emrani onge trust. Ele be gi trust e sirikal gi jo UHC to the counties tapani degise wenjore ni mara degise kedo ko gime waje ni no gini di tim kamanda lo makamato wale cha klase kamae tamani county ko trust national ministry ko trust county UHC ko trust both sides to ngene mi mo ko ronge wenjoro ikech no ka CS wacho nyocha ni joge ni contract the counties back no discuss gene gologa ni ango mo no gilos wach ni room to wacho ni no contracts magain gono migi counties wanochulo gi achula kol mana mi ontiere achini intiere conodram e kala kina dien ni en jogi onego beni mi contract ma fine reasonable onego beni chulo gi pesa kaka chulo jo wete gi magitiyogo gimomia penjo ne nikech ng'anyo margi ni ok chal gima dhi nyago lemo mana hinyo jopiny nikech dakteche moko to ni mana tie koro gin jo UHC gi kende mowuok koro yudo ka hospital moro kane nigi dakteche moko 4 ka gitiyo tich maromre to moko 2 ema koro wuok 2 modong' ka pod tiya koro ng'anyo ni ok dhi nyago lemo ne dakteche gi dhi mana hinyo jopiny madhi dwaro ni mondo kony gi hospital to giyudo ka dakteche odich budhe line dong' mane gima dhi timore ka to ngini ka dakteche to kwa ng'anyo wan tere wamiyo gi solidarity jama ong'anyo sane gi jo UHC nurses to gi clinical officers to gi mantiere mano wacho mopogore kodwa en ni natemo wacho ni unity solidarity ng'eni kaponi ni jo UHC gi ne nigi shida kaka gin goni edwaro ni the entire workforce ji te wacho ni no gini rach olosi tim kama temani wasebedo ka wan jomoko ma kila ng'ato manigi agulu ne ken gima chako dakteche ma dakteche ni konyo ken nurses kaka UHC ka nurses moko ka ma ichulo fusra ka gin gitiyo ka clinical officers ichulo fusra ka gin gitiyo ko de ben mano miyo begine delay omiyo pok olose from 2019 to de ben ji nigi unit moro maka kaka no mak interns o dwok pesa interns piny to ka daktari maduong' daktari matin dakteche tiyo wuok oko cha Isoni mano miyo gino iloso piyo mondo ka en mana joma obedo affected matin go to koro mane nyiso ni koro kata sirikal ok dhi winjo ywak gi koso uneno ka olemo nyalo wuok olemo nyalo wuok nikech budget bosego kaka ng'iyo gima jogo wacho ni budget masani waneno kane owuoyo gi chama committee mar health to gi minister to gi PS ni budget masani osekadho lakini for the first time ne gete budget manyien emani kolo ngama ji monge trust ni gima giti tim adier ngesiga nga serikal nyawa kujo bukanyo to kolo gitim kendo to de bed ni ng'anyo na mar ji te tribat pesa do yudore to un koro mano usedhi e ng'anyo muwinjoru sani koro winjruok osekete tem koso pod urito turite karang'o nikech jopiny bende ool gi ng'anyo mar dakteche interns wa 1,270 mane ichulo 40,000 noyudo pesa gi te full salary 206 nyaka ne gichak tiyo dwe mar 8 nyaka sani dwe mar 5 pesa mane sirikal ne wagopwa mar 5 billion ne gimiwa billion 2 December gi January a supplementary budget mar dwe mar 5 ni be counties omi billion 2 mondo chul doctors alpha beach doctors ma Ministry of Health be neno kano kedne gi pesa budget 50% manodong maonego bedi chulo dwe mar aboro ane ne budget be
Koro ingeni okwanganya nganya ngech nganyo ntie wanganya ka gigi okotim koro ko pen pesa yo kochula ko pange chulo gini ngech moku manwa chamo de mara par kariyo mara chiel ne doktor cho yudo inda no chulo ka dwarore inda sal bachiel mia ngwen gi pra beach be no yore gi sirkal Ministry of Health ibedo posted de mara abirio to pesa yo ko dog piny pesa gi chulo kaka CBA wacho mano be mani budget koro ngini sama gi follow up return to work formula kaka no winjore to waonge tira Douglas mane chulo Praboro Kenyatta mane chulo pesa a third of ni chulo kaka koro chulo yechini chulo pesa matin a third of ojoitegi ne pesa gisani ko chulo gi full salary Douglas mane tiere KUTRH mane ni contract pile sani ko ndegi pone revisionable Douglas mame MTRH be the same CBS mane opoko bedo signed kene MTRH KUTRH no sign de mara deka kolo nyisoni negi ng'e ni kaponi gi yokotim to wadhi ng'anyo wadhi dhi ndara ni mara sama sirikal owinjore kodu gimoro to ok gitimo nyisoni gine ma ging'anyo koro in dhi mana join gi ng'anyo no kaponi nitiere winjruok mar UHC gi sirikal sani awach kamano to gitimo winjruogno dawa ni sirikal makoro ng'anyo jo UHC poko ng'anyo koro sirikal samo isebedo kod izi ng'anyo mi bedo kod mi winjori onego bed gi gitimo to wan kaka dekisi wacho ni gido ko tim to mono sine une mung'anyo wadhi joinu mana miyo gi waluwo kata mana wach internship kaponi kichak tema kineno minister mano wukcha bene leta mawacho wach ma duoko piny ok wanyal yie mano nyiso ni ok givalu ma dakteche timo un kaka dakteche sani koro un gi adieri e migawo mar thieth ni bang' biro mar Dr. Umo Luga nikech en be ne en jagoro mar KMPDU ing'eni Umo Luga wacho ni ong'eyo shida mantiere mag dakteche to gi mag jopiny nikech ing'eni owuok KMPDU to dhi otiyo e NMS kae igni ariyo ochako owuok kanyo dhi bedo director ministry kaso koro bedo minister koro ing'eni osebedo gi experience mar union gi experience mar county gi experience mar ministry to before mano be notiyo e county ma Vihiga koro ng'eyo mar shida mantiere to ong'eyo ema ni ng'eni samina appointed ni nyaki balance ni mar ibo nyisi nitie physical space kacho bong'e ni nitie ibo ng'e ni koro mano nyaka balance koro nyaka koro ibed iye bed kanyo mano miyo kaka unions ber ma wan go ni wanyanyise gigi ong'e gigi obo nyisi to ng'eyo ni koch wadhi ng'anyo to obo ng'anyo koro mano winjruok mantiere kode mopogore gi ng'ato mapok obedo union ng'eyo mapok obedo union samoro kaka dwe mar higa mokalo kane ogolo notice ni wang'anyo debate ni for example Duale nitie kata Luga kacha apa ndo kwa ng'anyo ang'o wacho kamano nikech samgolo notice jogi bedo piny mondo ong'e gima timore to macha ne onge bedo mondo bedo piny nyaka wachako ng'anyo sama ji oseng'anyo onge bet piny sama ji oseng'anyo en giga nyaka tim koro wan gi confidence ni ngejolugo osebedo gi gini ka ndaloge e gini nitiere lokruok dhi bet mar ariyo minister mantie kanyo sani in ndalo mosebedo kowuoyo kode en very decisive kowacho ni gimoro timore kata ka jomodong' te ok dwar convince gimoro timre ka gimoro ok nyal timore to wacho chon nikech mano shida mosebedo go e union ni ng'ato wuondi kawuono gimoro nyalo timore to ok onyal timo koro wan gi hopes ni lokruok bi bedo e ministry lakini nyaka gitim mang'eny kaka wach mag social health authority kane gidonjo kane gi increase wach mar ICU from 4,000 to 28,000. No ka increase watch mar your cancer to from 300,000 to 500,000. There benefit packages mo ko insist mo na gimedi. Why insist also na kan outpatient maji die tot ne ni po ni shida ni binya gelos. Kura give me stakeholders opportunity, give me the opportunity mo watch gigi. Wada ngene ke begi boy palmer ki mwanyiso mo gelos. Mo gi mo ko timre. Okay. Davjika koro watieko wach ma wago mbaka ko kaendi ni ini sebede wach mar KMPDU ni gini mang'eny king'iyo
tang'o makoro nyaka tim sani mondo mi lokruok obed mochwere mok ni dakteche sik duge ng'anyo, jopiny be sik ywak, budget bende onge, jo county bende ywak, national treasury bende ywak. Ang'o ma onego tim sani mondo mi weche mag ng'anyo gi tiek chutho? Ing'eni king'iyo wach mar thieth en wach adek, odhi tieng' adek. Mokwongo en wach mar financing. Ma sani wach itimo gi Social Health Authority. Onego bed ni gino imiyo pesa ikete iye. Onego bed ni gino tiyo ma ka japiny odhi go osiptal to kwe pesa kendo. Mano gima muhimu, onego bed ni tiyo kabisa. Ok onego bed ni itemo, onego bed ni otiyo. Mar ariyo en osiptende mag counties to gi KEMSA. Onego bed ni osiptende gi nigi ability mar chulo yedhe ma yedhe ni osiptende gi. Ma KEMSA onego bed ni supply, ma nyalo onego bed ni inject pesa kanyo mondo mano otimre. Mano gima mar ariyo. Mar adek ma osebedo ka en ignored throughout en health workforce. Osiptal ok nyal tiyo ka onge jothieth. Koro onego bed ni wach mar jothieth imiyo kipaumbele, ma indiko jothieth ma doctors ndiko, nurses, jo clinical officers, jo gite onego bed ni indiko in right numbers. Ma koro ka idhi osiptal tiyudo thieth midwaro, iyudo yath. To magi te ok nyal timore ka budget dwok piny. Koro dwok budget piny, jothieth ok bi chul, jothieth biro ng'anyo, osiptal biro bedo maonge pesa, maonge yath, SHA ok bi chul ne ji. Koro budget akita. Mano e gima konyo wach mar thieth Kenya ka. Okay. Erokamano ahinya Davji. Erokamano. Pok inyisowa gima idhi timo Addis, lakini wabiro we mano nikech ang'e ni koro weche ng'eny. Erokamano Davji, mano Dr. Davji Atela, jagoro maduong' KMPDU koko kodwa mbaka ke ndala mar Addis, leronwa gimomiyo jo UHC nigi ng'anyo, gima gidwaro mondo mi res wach mar ng'anyo no. Endo mane kama wawe chenro mar buch jopiny walore kanyo ka nitie kaka Elizabeth Otieno, Nyarugenya kaka jaloko marwa. An kaka pile, nyinga Trevor Ombija, janding opanga Jonyakach, dendo Ombija taya, nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber jokama.